ahinya ma sirikal owinjo ng'e kendo owinjo ng'e kaka watimo ni oket ni nyaka jal modak gi ng'ol bende yud atamalo 5. Tinwang'o ka jal modak gi ng'ol no ok ondiki ofis maketo e tim kaka ginyalo yudo atamalo 5 kaka gimbe ginyalo yudo atamalo 5. Gindiko ng'ama miyo, gindiko kijana, lakini ng'ama odak gi ng'ol ok gindiko mondo kete en bende kaka ng'ama odak gi ng'ol owinjo lit ma jal modak gi ng'ol machielo winjo. Koro oonge iye kanyo. Ting'e ni piny kae bende kama ionge mesa mionge kek kong'adi to kiyudi. Koro nyaka ng'ad mana kek kibede mesano kinyalo nwang'o gima ni kanyo. Koro oganda wagi ok gindikga ok ndikwa e ofise mamoko kaka sirikal wacho ni kata bed ni obed sirikal mamalo, obed sirikal mapiny, obed kembe mag ji giwegi, kamoro amora ma japiny ma public ma japiny dhiye owinjo bed ni samoro amora ma gitimo ndiko owinjo gindik jogo ma be odak kod ng'ol atamalo 5.